pesa maing'ado kadhie e okumbano. Kadhi mbele nyakoro mgajuang riwruok mar Azimio la Umoja Wan Kenya Alliance onyenore ni romo magisingo bago mar twak kod jopiny ewi lokruoge maparo mar omenda biro timore kaka gichane Tich Ariyo juma manyien. Kanolose kanisa mar jokopere ma St. Michael sigomre kar chung' od bura ma Ugunja, jatend kweth manok e od bura mamalo Pio Wandayi olero ni romo margi nyaka bedie mar chiwo thuolo ne jopiny mondo gol pachgi ewi bajet manosom mar 2023-2024. Wandayi ojiwo ni romo no bende biro gwelo pach jopiny ewi paro mar chik omenda ma jo Azimio osebedo ka kwedo kaluwore kod osuru ma ochuogi e parono. Gavana mar kaunti ma Siaya James Orengo to chayo kang' moko ni tend Kenya Kwanza okawo mar rochruok kod duond buche mag siasa ma pacho ka gino ma olero ni duoko chien demokrasia mar Kenya. That finance bill, they forced it through, and therefore now we are back to the people. Because they are the people and the owners of the sovereign power. You are the owners. Yes. And therefore we are back to you. And beginning next week, Tuesday, the day after tomorrow, we are starting a new conversation with the people. And that conversation is going to start at Kamkunji grounds on Tuesday. Wow. So all Kenyans from all walks of life are invited to Kamkunji. Poaching and destroying political parties is going to take people centuries back and interfere with the democratic process. Koronya kinge nigi matimre Kenya ni nosa timre chonda lo Ramogi giri manoneg parties. Kanuno nego parties emame jogorem nyaka Raila giri otwe negi nego parties. Party miyo kata ng'at ma odak Uganda moro kaka Shakilo odak Kisumu, party miyo mondo donj kama koro or the National Assembly nkech wach ma political party. Omiya kwau od meru kata chwer te no dango. Wadhi